machiegni kendo. Amen maratipo osechako kao kore e kindo gai mar ODM Raila Odinga kod jod bura e wi paro mare mar mayo jod bura omenda mar dongruok mar NGCDF kendo tera omenda makamago ne counties. Kako jafomoro ma siasa Chris Owino Kolonwa, Raila wacho ni tij jod bura en loso chike kod ng'iyo kaka sirkal tiyo gi omenda jopiny e kinde ma jod bura bende osingo mar mako lweny kod ng'at mora mora madhi temo mayo gi NGCDF en ng'ano madhi mbalo wang'e mokwongo. Omenda mar dongruok mar NGCDF olemo mamili ma pige osebedo ka tieko riyo mag oganda jo Kenya e do weche mag somo kod dongruok chakre higa mar 2003 sani koro ni e kinda kurga sumbi. Kata odoko ni NGCDF osekelo lokruok marieny kasulwe e thoth kuonde chung' od bura ma pacho kae e gero skunde, konyo jopuonjre mochando to withe gi bith, gero osuptende kaachiel kod tesende obila. Tudruok mare kod jo od bura osekete kama poth. Thuolo mohewo nyadiriyo, doho oseyudo tudruok mar jo od bura kod omenda mar NGCDF, ataro mar chik kaluwore ni NGCDF en tich mar sirkal mamalo kendo tij jo od bura onego bed ng'iyo ka sirkal tiyo kod omenda mag jopiny. The fact ni wajumbe timo legislation, timo oversight, timo representation at the same time gicha gitiyo gi pesa jopiny ni gine magi implement ng'ama oversight gito ng'a. That is the question. So gino kelo confusion e governance. And therefore, and pacha en nika pesa ni nyalo kawo mondo tene counties. To wabro align governance mondo bed moriere, mondo bed ni joma tiyo gi pesa na on behalf of jopiny tiyo go to joma ng'iyo gi joma loso chike. Okay? To kam otamore titere court, idhi yale court. Endi ng'ato ok nyalo bet jatug mpira. Kasto kende ni referee. Nyaki yier achiel kuom ariyo. Kin referee tibet neutral, ing'iye ka joka gocho. To kin jatugo titugo ne timni. Koro wabunge tijgi e katiba en rango kaka sirkal tiyo gi pesa. Mano gi dho ngere luongo ni oversight. To kinyal bet ni ine ng'ama dhi ng'iyo oversight. To kendo iduogo itimo gima jok sirkal onego bed ni timo cha. Mano nyiso ni imienori. Ewi mano, doho mamalo ne ong'ado dwe mar 9 higa mokalo ni chenro duto mag NGCDF dhi rumo e giko dwe mar 6 higa manyien. Ogai mar ODM Raila Odinga e iko mar jating ndai mare machon George Oduor ne ochwado jo od bura kod boka e wi omenda mar NGCDF. Raila ne ochako twak ma iyo timo kachieng' mar golo NGCDF e lwet jo od bura kendo kete e bwo sirkal mag counties kaka yo mar tego sirkal mag counties, wach ma osenyuolo paro mathoth e kind jo od bura kod jopiny. Gima tiyo kik wakethi, CDF tiyo. CDF ber mana 2.5%. I support ni counties onego med pesa. To wamed gi mana shareable revenue from 15% to 40% gi functions maggi. NGCDF wajumbe minyalo gol gi chik. But it is a most devolved fund. Sani kata molo counties. A county bochako team devolution pesa madonjo cha otere to ward. But CDF obed kanya in fact onego tere to 5%. To thin kech ene mwana ene on the ground. E Kenya ka gik mang'eny ok ti. Koro kik wachak gore gi matiyo. Iyudo ka mbunge ema dhi yiero fund manager matiyo constituency mare. Iyudo ka mbunge ma influence joma bedo committee members mag CDF e constituency mare. The committee members gi iyudo koketo joge mabro konye go siasa. Tiyudo ka mbunge bende ema yiero ni project mane midhi timi. Koro kuonde ma oneno ni onge gi support ok otere project. Jo od bura korka korgi oramo ni lokruok mane gitimo ne chik mar NGCDF e higa mar 2015 ne omayo gi teko moro amora e wi omenda makamano, wach ma jonon siasa to neno kaka miriambo mar odiochieng'. E wi mano, jo od bura oramo mar timo duto manyalore e bwo wang' chieng' mar neno ni gidong' kod omenda mar NGCDF kata kochuno dhi e mbulu mar paro. Government ginyalo intimidate, okay? However, ginyalo intimidate court independent. So my view any kata kichun cabinet secretary ni pod medo migi pesa kokalo June 2026. To pod wan kaka ukinde matiyo e gik mag accountability gi human rights pod wabro dhi e court mondo wa make sure ni court ogeng'o gino. Jo od bura goyo korgi ni onge gima governors osetimo ma ginyalo nyiso jopiny
mondo omigi omenda mar NGCDF. Road maintenance levy I support ni oningo olos proper structures a county to pesa no nyalo biro kato counties otem barabara mano waonge godo gi problem. Nikech mano ero to pesa mang'eny obedo centralized Nairobi ka to kwane kokonyo mwalo kocha maber. Kuru pesa no wagol watere counties. Kuchopo chako be devolved further to the wards. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho kokalo migawo mar arito medo singo chendo mare mar tego sekta